Ochuodho. Kanyo mokwongo en adier ng'eny Jokenya embassies mokwongo kwan go pinje te. Paro ni wan kodgi e pinje chiegni 70 koro sani wat chiegni 80. Matiende ni ng'eny pinje 194 countries ka moloyo pinje 100 pod waonge gi embassies. To kuonde ma wan gi embassy gi high commission ji matin ma estimation wa en ji 5 to 10% abiche wi mia kende ema dhi e embassy ma obed embassy mora mora obed kata na Harare obed kata mana Canberra Australia kata obed Washington DC ng'eny Jokenya ok dhi nyaka openj to ji prochike wi mia ang'o miyo ji ochike wi 10 ok dhi e embassy nikech maybe samoro onge ber ma gineno ka nyaka puoye mar koro nyocho oduogo dala ambassador Lazara Zamayo kane en London kata Washington DC gin ambassador Ogego ambassador Odembo ne gitemo to ng'eny ambassadors gi commissioners okushiana ahinya bende abiche wi 10 ni mwandu ma jo diaspora kelo dala en only abiche wi 10 matiende ni prochike wi 100 dong' oko nyarwa moro ni Norway ignario mokadho notimo research to pesa madbiro dala en marom nade ochike wi 10 dong' oko madine wa migi pathway maber incentives onego be ni biro ka ok onego be no wawuoye billion 700 ni kende onego be ni whatever gimo wanyalo timo mondo by 2030 wadabugo obed trillion gi nus to mana ka waketo incentives to kwatimo gik makaka ne kot kadhi nyorogi magi gin disincentive gik ma discourage ji from kelo pesa itero nade tok in recognized to kin appreciated kamoro kaka India gi Philippines giketo gichalo gi magiketo red carpet ne jothuche gi koa pinje ma oko dok dala samoro di berie kata in Kenya inoko tiduogo dala tichope airport kai benda miyo sirikande mag Kenya riyogi Jubilee to kod Kenya Kwanza credit ni chon yande ne kiu kanibiro kija Kenya iduogo dala tithagi moloyo japiny ma oko at least inde nitiere queues ma jo Kenya win kaka ja Kenya inyalo dhie to podo kwa keto red carpet makiduogo dala ti feel ni yes aduogo karibu nyumbani omiyo magi gik monengo tim to nitiere kaka welfare ntie ok be owene piny owacho gik moko te gitim wan kaka Kenya Diaspora Alliance achiel gima watimo wan gi last expense wang'eni ji kotho ji mang'eny ol gi weche mag WhatsApp ni ji choko to jomoko nie grube mani ji golo $1,000 $500 ka ng'ato tho nitiere program maberie ma wan go ma $100 kende ka ng'ato chule higa ti cover ka family ni ji up to Japan ka itho kata jaodi otho to $500,000 ichulo within 48 hours to ai kata baba ni kapod in gi jonyuol ni kata parents in law gi kapod gintie gi nyithindo up to 4 watemo jiwo magi privileges mwatemo loso ne jo diaspora mondo gikonyore go to be gikonyo dala ang'eni ka wuon wawuoyo mana mwandu madonjo ko wuoye wich magi konyo godo jogi dikonyo yore mang'eny mwandu mabiro gero pinywa and both overground through carbon credit to kendo e bwolo mwandu mang'eny e bwolo monego okony go nyithindo to nyithindwa manoko kaka achiel kuom the leading mining engineers Australia en ja Kenya magi yore monego wayudi mondo jo diaspora wayaw negi yo mondo kik nyithindwa chandre yud tije creative sector e manufacturing sector nikech gin gi experience go magi nyalo kelo mondo gikony tae bende jo ma dhi oko ng'eni jo moko sebedo ka wacho ni ok onego water jo wa oko wan kaka Kenya Diaspora Alliance kata Africa Diaspora Alliance mane co-president wa believe ni teach onego bed both ways chon ni wacho ni brain drain nika ji odhi oko to wito wi umaler to tinde wawuoye gi miluongo ni brain circulation jomoko dhi oko to gimedo paro maber gichako giduogo ka omiyo wa encourage joma nyalo dhi oko dhi joma dhi duogo mari integrate buduogi to jok matiyo ka tich be waloso nyithindwa dala ka nikech ok onego nyithindwa chandre to nitiere means monego wakonygi go to mana kwa tieke kin thuolo mar dakika 2 modongi Dr. Ochuodho dwaro mar piny Kenya bende mar manyo ne oganda ma pacho ka tije e pinje ma oko to diwach nango kaka jakom mar KBA ana paro ni en gima commendable makata wan bende nitiere kembni gi associations wa represent associations prauchiel gabiro mane pinje ma oko kuonde kaka Germany kuonde kaka pinje ma oko nitiere kuonde ma sani kaka Japan
samoro yudo ka age joma ji chako dok piny jodongo jotiyo mutiye ma koro dwa bede mang'eny koro iyudo ka tije joma tindo wan jo Africa joma tinde mang'eny jo Gen Z gi wayud negi yo joma nyalo dhi an wanyalo encourage mano mondo timbre to obedie yo maber maka gidhi oko to gibed exploited kaka gidhi Gulf region wang'eni problems sebede nitie ndalo mosechunowa kwa tiyo either gi sirkal gi UN kata gi kata gi well wishers to waduogo jowa kaka higni 2 ne waduogo nyiwa 30 mana ni Beirut mano kwamo kuro at the same time ne watero bende nyi Cameroon be chiegni 30 mabe nokwamo kwa yuda well wisher mano organize ne gidok omiyo tabu nitie to ma ok onengo mon iyudo ka achiel wi apar tabu to chike wi apar ber nitie jok makelo makonyo jopiny kama ka tong' dina tije go onge diginyre omiyo andamed jiwo sirkal ma otem timore to timre ma wa protect interest ma jowa kaka UN laws wacho. Ero kama na inya semo ng'ado wa kata kama na ng'eni weche motenre kod